motimore ne nyathini manyaka ni chacha go simu. Ago simu to nyathi ok anyal yudo. What happened to my daughter? I've been trying to call the lady and no response at all. What's happening? No. Ma ok nyatimore kama. Nyaka bin thing motimore ne nyathini. Aton. Yes, madam. Hey. Karen Sadi. Panen sare. Breakfast ere. A breakfast aselo suma asikete mesa kancha. Daki kona. Oh, apo daloso ne jotich moro nyuka kanyo. Ema wiye wida pokanyisi. Okay, kare de los nyuka. Erokamana. Okay, no mama di mbele. Tango ma. Daddy. What do mama di chai? Oh, anymore. You are calling me to get in to have a cup of tea. Why my daughter? I don't know where my daughter is. Use your common sense. Let us go in. We discuss the issue inside. Oh, please. Ne, ichweka mbingi tu withinga kwa kala dad yonge katarieko. Ijoga nyako, ijoga. Madok mana nyuma minone kateka kuma na usiku na mnotoka jodi. Odinne kuno. Nonsense. Next week I have to travel to Nairobi to find out where my daughter is. This can't happen. Okay. Wakati kiko makotene nyasaye we go kuko. Yawa. Baby ko nyako. Ale keta weche bedrooms. Wele giweche mang'eny. No, kinyangisa gimisa no. Ingisa mara ya tena sinyo nako. Tingisa na bedrooms. Bedrooms kitu gani? Dosi wili ngimi luonga. Omera. Alipi utadeki mikoro di. Kijana. Dosi. Abi analui. Dosi yeni inye chunya. Inye chunya kama yweyo. Ko ibiro yweyo kuoma. Ana chunyi ibiro yweyo. Ango ngawuri wongi. Yani heartbeat. Ngawuri wongi. Ngawunyo kiluonga. Jalo kimiro ni chuo. No. Analui ngida do chuli. Okubaracha dosi. Mera bera ni pin position. Bullshit. Ngawuri wongi. Ngawunyo ngimi luonga wunyo kiluonga gimor. Jalo kimiro gimor. Ila daga ni dala kanya get man ni ko tango badago bi yu daga dala kanya. Dosi ngene. Omera get out. Nyakagonisha liu. Get out. I'm sick, get out! Kawuono ticho gima gimoro. Get out! Mera, ne, abiru chikate chungi tich. Kama pila achuli koso kachuli. Achuli nyaka. Madam. What if bedroom wele giweche mang'eny? Iwinjo, wakijana siko ni oya, baby. Why nyathina to ingere oko? Nyathina makato ng'oze, nyathina. Oka daddy, en ma. Ji mang'eny omi kata gini thiro kaendi. Mama ko bende gini mor nyathi ko tani mo nyathina nyathi gini. Ifodi ngisa gik ngisa go. What do you want to smoke e bedroom of lost guy? Mana sa loso kodi mo anyuola nyathi. Ai modo loso kodi bedroom. Okadwa nonsense. Ne, fuo mano no okadwa. Ijalo, ikera kuma nyathi nchiri thogi to mit kabi. Sing motor. You sing motor? Agita bulela. Iching na tieki. Iyo puto buogano yen. Ngamana dwe. Soko. Iyo puto buogano yen. Hey, you are making noise, kijana. Pupu mixture in water. Marisomo. I am reading. Huh? I'm reading. Koro wete mungisani kori somo de koro kimanya ngisio kinadua. Yes. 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 Yes, kijana. So mkade wanu wasomo. You are so delinquent, bwana. Toka hapa. Ripi imani kechikora kia kizungu do? No. Imor madewe ni yote isome. I wanna go university, man. Ma, kunyocho. Delinquent absence. Toka hapa. Ya somo ni. To bakune mana nikaka nikani? Hey, there are some ambiguous questions that you don't ask me. Apenjo bakunde okambiguous. What is that bakul? Hotpot moko ni asetedo kote chakora adoke ne madhe gini chiemo kuro kangi biro to biro kabit kalia. Achalo jaluo hotpot dalaka. Kijana. Okay, umara. No, not like that. That is so problemly. Okay, umara yawa. Kozo madhe okanogi.
Ok ang'eyo mana kipenje to boonge nikech an akia kuma bakul nitie nyaka nabi dala ka iseneno kata chieng' maloko sende. No kadha. That is not fair bwana. It's not a graphic. Koro when fair. No, maga somo kai in sombi thin kabisa. Koro nganya ka bakul to imo. Yani pod wach bakule me insist go kijana bwana. Mago story maga makori kelo go. Karo pole. Wego na pole to isechwanya. Koro how can you ask me such questions like that bwana? Koro bakula kula gima penje gi mulo ni to dando chana re. That is so fat go see. Ano ke giminya gi. To koro penje gi moro ni dembe ngara chwanye. Kare ba chwanye go no. So mi bro so mo ga idima kunye ni. Be yino kare twe ga ko ibro mada mali. Ano dando chana re. Ise Otete tin tuiru dede. Ami boy tin tuiru dede. Hey. Ay, an magi makoro kanyal, au koro kanyal, magi makoro kanyal. Nonga. Omerimo kuma chite dango. Imuro pi. Mangenya Ango makori time kendo. Miti mangenya. Isae puodho. Mapi modho. Pimo tango bwana, isae Sani puodho. ngeni piny rach. Ango machandi. Ina ango machandi gi piny. Gima chanda kata ini neno. Ango machandi gi piny. Wedai ni dwa ni rula dangulo, ni na dangulo ka. Ane ma onego bina control. Ka koro, hata asemondo tich. Aseywa mkokoteni, Kando ngati, kusiwe ni metho yo. Asongo ni pie, akelo ka. Wawach ni gimoro mradi. Itedo ango, ango mitedo. Dongato kora ku. Gimitedo ni nyiewe. Ang'eyo. Inyiewo kanyo. Dongor to ora ane ma. Nega ne majno, ori gi pesa niko zo pesa nga. Nyona ne bolo mera. Omeri winjo. Wekelo lieti ineno anyisi. Winjo gik mumadhogi, gik minene madhogi. Waseneno jomo madhogi mang'eny matino madhogi nyaka. Dangulo ka ok adwa e wach sawa. Ai, ne iwinjo. Kaka baba onge to ane marito dala ka. Irite kaka. Ai kuoma. Ai we muna. Ai. Dala na unwe nyako so makanye. Dala na mang'eyo. Ne omera ne wewe ne. Mera ne kusena nigelo. Ne mera ne brande mo. Ne angaba ekwara ngama ngungu koso. Man ne tungene moni. Babe yakure. Mach malil ni mama manade ngamo mama mani mi winjiri go mi go ne makadala na ka. Mama chumomo. Makai go idala. Baba negi ai. Negi maka. Negi ebro kwanya negi. Negi ni. Macha mondi. Negi nego mondi. Negi be penya kuma ni daga angaba kuma ni. Jowa, ya pere ni mo na daga. Deve na pere go tineno. Jowa, ya pere go ina. Ya pere go oh. Sai, tini. Ya tini ni kongo pro barado. Tini tugupi dik dalaka. Ne verane. Go bute ni be. Ai be go bute ni. Nangamo ne. Nitega. Ya tini biro inyai. Brunega. Ya tini ya tewa. Deve no ne otka. Angama ngo nyama mere manega mali metalo kama. Ne kera ke lo mali metalo kama.
Ang'o matimore? Dalo kadre koko. Apenji, ibet ka iguro iwi miel, to diek to pod ni e yabila. Dongin mane kelo thum ni miyo dala ka. To masa mowinjore miel thum. Gi kaka iromo ni. Kaka chal ne to nyalo konyo ji. Nyaka chiwo in go e dala. Idong to ka ng'ol. Tane mana ng'olo tieni. Ng'ol be konyo ji. Ane mana ng'olo tieni. Ng'ol ji. Kane ing'oto ni ka odaki kete dala nango. Ano chuo kona na mo to mana na Maye to waya kutu matimo na. Kana nango. pinje unanya kila nuka titi ji. Ato waya kutu no nena ngokuoma. Gi no kela mani oderu mitingo gi wich. Koso no kela na tima ngo. Samani ada no tingi wi. Ang'o matimore? To ko kela kama biro tingo gi oderu gi wiya. An kiwe no so na chieme ma chieme ot. Die kan nyanya ka tutio kada dere. Tume mami ni kinwa ni ngama kweto kom kada piaura. To sani daki omo gi golo gi oko. Kingi kwayo gi. Daki golo gi oko. No wana na nya die ge wanga no ka mudel ke dana. Mano to ngicho mane. Ni nya dongan video na ngwen to die be video na ngwen. Daga wuti jik na. Dani ya uru. Ya Dani, an godu gi wach. Jaduongo yaore. Dani wach maro se chando chunya. To en ang'o ya parora. Masa watu mana fungi galuyo adok turwa. Tang'o matimore ma wodi obola ma kaka no dhi e town, obola ma ji paro mana ni an no kwanya kalwar ne jopunde. Okeka ga chiemo, okeka ga lilo eno dak e town. Nyocho to yuda turwa kata ubi agone simu. Oling thi, akeni kora timo nang'o? Ai, chi nyathina. Magi weche malich machalo nade misebedo kilingo. To malingo kaka datimi maonge. Dawiru kalo weche go. To ne iwinjo. Dawiru kalo weche. Chi nyathini. Kata nasebedo ka gone simni chi nyathina kikiwe ni an bende an gi mor. To kata go to komaki. Ibe wuoye kode nikech an kuma koro gik. Jodala wa kende wuoyo wacho mana ni to kwani no boli kuro no jogo yudi kilwa ne jogo. Mama nyama pesa tino bito miyo pesa to kosa miyo to ko wachi. Pono ya koda. Gigan man to kero dala ka nyan biwo lo ma. Yo ka go yo kala ka tino ku to ka go. Iwinjo. Wachi nini? Ana wuon tadwa wuok adhi e bura to kaka iwinjo weche go chandino e kaka an be gi chanda. Koro donge oda kacha ei agola na. Kamanya ka bit na lima chaka tinga doka Abiyo. Chiemo kaduogo. Tayud kisetedo chiemo no weche modong. Wabiro loso bana se chando chunya mara. Bena nyako mbele kae. Bianende bena kama na obo. Chiemo die bura duogo. Lakini sasa uya kacha cha tatu bura cha ngonya sema nyako. Yawa, ani be wiko rundore. Ani bedo wite ni cha rembe faro nya sema nyako. Hito ne pio pio. Bimna ne chiemo mande wa ni kesa chumbi kredi. Gampesa wanya sema nyako mo dibele ni urungewa.
Tane manangolo tieni. Ane manangolo tieni. Kani ngoto ni ka oda kikete dala nango. Ano kiko kana na moto manana na maye to maya mtu wote. Kana pinje umeanya kuleta noka kiki. Ato wewe unaona na ngoko sky kulo hivi kila mani odelo kitini. Kila na tima mo. Kwanza mwenye ya timo re. Kikakela kama kilo timo. Udala jibu wewe dala. Tane manangolo tieni. Manangolo tieni. Pesa wanya sima nyako, mundibira nebu rungewa.